Mar gine no kech nyocha nilieko ni apisa mag nilieko ni apisa mochung' ne riwruok mar weche tuke ng'wech ni noketo koda ka wedegi. Iwacho ni moko be noketo, iwacho ni moko noketo nyaka jokopo akopa. Jokopo ni kidwa dhi Amerka timiya miya omenda moro maber to koro irwako nyingi e listi no titero gi mag jong'wech tidhi yudo visa mayot. Mago sani koro wich owil go te. Sani koro ji oketo mana pachgi e IEBC. Mago emomiyo ineno ka yiero ka yiero e Kenya ka, obed yiero mar kanisa, obed yiero mar dip kamiluoke dhok, obed yiero mar chiro, ji negore nikech ji ong'e ni kidonjo tigo gi rungu. Erokamano. Edwin, ang'e nitie weche buora misebedo kilo liekno mosebedo ka berni to gi mosebedo ka rachni. Erokamano Victor. An mosebet ka berna en ni kare nitie kama kodi to nengo mogo nyalo dok gi nus mare. Koro akia ni button ni osepondo marom nade. To apa ni nyodiye. Omera nadiye ka Edwin. Weche manobana Victor ne saidi. Odiye diye dichiel to koro sani mogo en siling 100. Koro iuse kata siling 98. Apa ni mano gima en fuong'ruok ma gi sani. Wan jo arego kethonwa nengo. Kanye ma koro rach ne nitie. Ne wageno uso gorogoro achiel siling 150. Ng'ama koro regere gi siling 20 kata 15 e gweng'. Koro jo arega emodong' ka hinyore nikech arega pod nyaka idhi ng'iew gi 200. Kine idhi rege koro ja mfuko cha ema koro dhi maber. To apani bedo ni piny owacho oyudo kaka nyalo timo gima chalo kamano. En gima ber, en mana ni gima ni